George Juma, Ramogi TV, Migori. Ageno ni nyako Ramogi bedo gi ng'eyo kuom kaka winjo bed ni kao kenge kinde ma ing'iyo lo kata idwa ni mondo mi wil lo nying ma winjo bed ni obetie. Migawo mar somo ochako chenro mar pidho yien sikunde mag piny owacho mantie kaonti ma Homa Bay kaka achiel kuom yore mag konyo kaonti no chopo dwaro kata kwanda tamalo mag bunge ma pod ni piny kaonti ma Homa Bay kata tamalo 3.3 ka opim kod tamalo 10 ma chik dwaro. Chenro no geto pith yien maromo milion 3 sikunde mag primar kod mag sekondar mag piny owacho kaonti ma Homa Bay komenda ni. Chenro no itimo komakore kod apisi mar Women Rep mar kaonti ma Homa Bay kod riwruoge mamoko. Director mochung' ne weche mag somo kaonti ma Homa Bay Eunice Akhemba kod jaod bura mar kaonti no Joyce Osogo ne ochako ayanga chenro no sikund primar ma Godagulu kar chung' od bura ma Kasipul. We have targets to meet, and we want to appreciate Mama County for standing with us to ensure that we meet the target set. We have all our children planting, each child is planting 4 trees. Each teacher, each officer is doing 30 trees. And the targets, as per our total enrollment, we are targeting over 3 million trees. Environmental ambassadors nitiere ka adwa kono Dr. William Samoei Ruto owacho ni empowering youth ben suda manigi tieno maber e yo machuok kendo mayot ma youth nyalo bedo go mende fuko omiyo kel pesa malongo mondo youth gi olos tree nurseries Homa Bay kende to kuonde te owe manyo pesa local pesa ni ka jopuonjre sikund primar ma Kokwa mayudore chula ma Kokwa